Manelaro koma Governor ma Kirinyaga County wangu Ngirici osingo dhie doho ka okwedo duoko mar yiero mano yango ni Anne Waiguru jaloch e county ma Kirinyaga. Apisa mar IEBC Jena Gitonga nyolando ni Waiguru manochung' kod otiko mar UDA noyudo ombulu 1,113 gi 88 ka Ngirici mane ochung' kar kende to ne oyudo ombulu 105,677. Ngirici owacho ni obiro chwalo ywakne e doho kendo obiro luwo chik e kinde ma omanyo ratiro mare. Ne oloso kane oyuoro e lamo mar Jumapil e kanisa mar Anglican ma St. Thomas Kerugoya okinyi ma kawuono. Ngirici okwayo joherane mondo obeda kod horruok. Through and make sure the will of the people will not be subverted. We are going to go on, tutafanya petition, tutaendelea. We have enough evidence kwamba kura karibia 51,000 ziliibiwa. Ndio nishinde tu na 3,600. Lakini I know our God is a God of justice. Our God is just. So people may not have seen me out there doing pressers or telling people things, but what I want to tell my supporters, keep calm. We believe what was announced here by the returning officer did not reflect the will of the people. And so we will be taking the next course of action in due course, because I believe the will of the people was not reflected in what was announced. I believe, as we said here, we sang a song ambayo ilikuwa inasema mikononi mwako tuko salama.